Machiegni nyako Ramogi, joket mwandu mageto yawo kembe mopogore opogore e gwenge mag Nyanza koro dhi yudo thuolo maber mar chako ohala e gwengego kaluwore koda dag sitima ma Kenya Power osegero to kod mago ma gichano gero e thuolo mag higni ariyo mabiro. Kenya Power bende koro yango ni gin kod chenro mar keyo teko sitima ne jodak ma kwan gi romo 48,000 e gwenge mag Nyanza e thuolo mar higni ariyo mabiro. Edwin Okoth ne obedo gi twak makende gi jata chenro mar keyo teko stima Kennedy Owino kendo koro leronwa wachni e yo matut. E counties ang'wen ma Nyanza, Kisumu kende kama atamalo mar jodak man kod teko stima osekalo 50. Ma emomiyo koro Kenya Power wacho ni okang' mar neno ni kwan mar jok man kod teko stima Homa Bay, Migori to kod Siaya omedore kod mieche maromo 48,000. Jatend chenro mar keyo teko stima e kambi mar Kenya Power Kennedy Owino wacho ni kembe mabiro tiyo tijno ibiro yangi kapok ochopo dwe mar aboro higani. E gweng'wa mar Homa Bay wadwa miyo dhano or miere 17,083. Siaya 14,069. Gweng'wa mar Migori 10,803. Kisumo 7,034. To piny owacho bende pod nigi mpango kokalo kuom migawo mar REREC bende mondo watim migawo mag last mile gi eki mathoth. Kenya Power wacho ni gero dag mach ma Awendo, Homa Bay, Rang'ala kod Kibos koro osemedo thuolo mag chako kembe e gwenge mag Nyanza ka moko kuom kembego osechako chwalore machiegni. Bedonwa gi dag stima maduong' ma Kibos ka koro omedo omedo jogo madwar keto kembe e gweng'wa mar Miwani. Sama awuoyo kodi ni, nitiere kambi mabiro kanyo e gweng' mar Miwani iluongo ni Keda Ceramics madwa loso tiles mag ot ma chon yande a mana e gwenge ma Nairobi kikelonwa gi matoka. To koro nikech nitiere teko mar stima moromo mar keto factory gi kanyo. Stima malal e kinde ka kinde kendo miyo jodak man e gwengego midhiero bende koro Kenya Power kedogo kama chenro mong'ere kaka Boresha Transformer osechaki kendo koro dhi nyime. Mpango ni endi manyo koro kawo transformer matindo ma koro keyo mach e gwenge kaachiel gi lainde mowuok e transformer gi makoro dhi e miere mondo koro watimne gima iluongo ni proper preventive maintenance, rit mageng'o kethruok ma sa ka sa. Ma sani koro waseko manyo jogo mantiere gi knowledge waluongo ni skilled casuals ma wa engage especially Siaya County. Kenya Power bende kwayo jogo mane oyudo teko stima e yo ma ok owinjore mondo ochop e apisegi mondo gigeng' muko mag laindego manyalo miyo magi sitima. Gimomiyo ber mondo iyud mita mantiere e nyingi en ni nawacho ni stima gima ber to stima bende nyalo kelo madhara. Kopo ni shida moro omaki gi stimbi no, wabro penji ni miwa mita namba mari. Ka koro kwang'iyo details man e mita namba to wayudo kopogore kodi, to mana wach ma koro apenji ni to gini niyudo nang'o? In na ng'at ma koro omak ma nyaka koro duok mana penjo ni mita ni nikwalo kanye. Okang' manyalo chunowa mondo mi koro wafwal laini en seche ma laini oger, nguso tow, en laini manyalo kelo masira. Nikech ng'e ni laini mar stima kogore piny to pod en gi mach, nyithindo tugo kanyo, seche moko lwar e pi, jamni dhi modho, dong' onego dhok. Ne jok mopidho yiende machiegni kod lainde stima. Ka yien nitie machiegni gi laind stima, ma seche ma yamo ouko to yien ni reyo laind sitima, seche ma yien oreyo laind sitima no endo, yien ni kelo gimoro ni short circuit. Ong'ado, ong'ado yo ma teko mar stima mol godo e waya cha. Koro teko mar stima mol, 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 mol through yien ni endi to dhi e lowo. To mano kotimore to mach olal. Bedo kod teko stima en achiel kuom yore ma gwenge yudogo dongruok ka koro Kenya Power geno ni jodak mag gwenge ma gisechwale teko sitima bende biro riwore kodgi e geng'o kuo mag transformer kata weyni mag sitima ma osebedo ka miyo gilal. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.